Kech medo chanda moko kuom counties mapacho ka nonro matinende yango ni ji manie counties ma ok tin 10 ma oro kwako koro ni kod nok mar chiemo kendo nyaka res nyaka manyore mag kedo gi midhiero no. Kaka George Batilero riwruok ma chwalo resruok ne ogande gwenge motuo wacho kanyo ni mine kod nyiri ema nigi midhiero mokadho. E kinde mathoth jo Kenya neno ka piny owacho go chandri mar yudo chiemo ma itero ne oganda ma gwengegi oro goingoga. Ogendini ma iwuok e gwenge mongoro dhogi omoko. Piny tek kodgi. En chieng' momanore kod buru. Ranyisi mora mora mar lumonge. Dhano dhogi otuo. Jamni osetho. Ma pod ngima bende moko osechako go kor. Kama pod tek chiemo manitie ok nyal romo. Kor lwasi onge ranyisi mora mora mar koth. Boche ler tengu. Jotelo makono koro wacho ni kata obedo ni gwengego ne osebedo kod pek kaluwore kod midhiero mar midhusi mar korona, det bonyo mane olweko puothegi pep kendo kelo kech. Arita kwe ma osebedo maweth kod oro ma kinde ka kinde. Oro ma wang'ni gikoni opolok. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar reso oganda e gwenge ma ongoro AHN wi oro mar Kenya. Atamalo 40 mag ogendini modak e gwengego ma ongoro ni kod nok mar chiemo. Ka lipot no lero ni kwan ni nyalo idho nyaka atamalo 47.5 e dwe mar 11 kod dwe mar 12 higani poni koth ok ochwe. Lipot no bende yango ni jamni milion 2.4 oro osenego kendo jopiny onge kama nyalo chwe lwetgi ka jamni mosetho oting'o rombe kod diek 121, ngamia 35 kod dhok 38. Giyango bende ni wacho oro osekelo gwandruok e kind jodak makono ahinya jopith jamni ka gilaro kuonde mag kwath kod pi gino ma osekelo tho mar dhano. Lipot no luwo ni manyalo romo nyithindo 885,500 kanyakla kod mine madhodho 986 nong'nogore kuomgi gino ma ketogi kamarach gamo tuoche mabiro nikech kech kaachiel kod rem chiemo moromo. Olero bende ni oro masani omedo nyayo lweny e kind chwech kanyaka sani luoro ni nitiere ni manyalo romo nyithindo 54,500 e kauntis 17 ma oro kwako nyalo weyo dhi skul. Kaluwore kod lipodno, jokanyo mag riwruog jochiw kony e gwenge mongoro ogolo kwayo ma gikoni nyalo biro konyo e thiro midhiero ne jodak makono. Gikwayo mondo chiw kony ne jodak makono e kinde ma owinjore koting'o keto ikruok machon kendo makare e wi midhiero mako jodak makono. Bende gikwayo piny owacho mamalo kod mago ma counties mondo mi ogol omenda mar konyo joma midhiero gore kuomgi ka gitiyo kod bede migepe makono. Gikwayo piny owacho mamalo kod jochiw kony mondo mi oketo kenge mag konyo jopiny kata bang' dwe mar 12 higani ka gidwaro mondo maino kod chenro moyiedhi oketi mar reso nyithindo manyiri kod joma mine. Gikoni dwaro nitie mondo piny owacho mamalo kod mag county okete chenro magi yore mabiro miyo jodak makono bedo gi ngima makare kod chiemo moromo e kinde machal kor lwasi medo lokore. Bende gikwayo mondo keto kenge mongirore mag rakruok kod midhiero mag oro kod mamoko mathoro mako jodak e gwenge mongoro. Bang' golo kwayo, gin kod geno ni okengego ka oketi e time yo makare, jodak ahinya manyandwat mag piny Kenya biro yudo resruok e wi oro maliyo ka dhano ma osekelo lal maduong' ahinya e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV.